Dhi nyime ni riwruok mar jodong Luo e sub county ma Uriri okwayo riwruok e kind jodong Luo kod jotend siasa duto ma oyier ka giwacho ni pogruok ma osenenore e kind jodong Luo kod jotelo mag siasa pogo oganda kendo thiro dongruok. Jodong Luo gi ka otelnegi kod jakom mar riwruok mar jodong Luo e sub county ma Uriri Joakim Ouso Oloo wacho ni ok gimor kod pogruok ma ikelo kod moko kuom jodong Luo kod josiasa ma kaluo. Ouso wacho ni jogo ma osemi thuolo mar telo e lemo mopogore opogore Onego mi thuolo mar tich mondo gikel dongruok ne oganda ka omedo ni ywaruok mar telo medo thiro dongruok. Wach ma kamae ne osir kod Oyier Oloo mane owacho ni riwruok mar oganda Luo nyalo mana dhi nyime kod jodongo kod josiasa duto ka giwacho dhok achiel. Ni ka giyie to wariwre wabed gimoro achiel. Ok ni koseyier ng'ato, ng'ama oyieno oseyier, in be yie itend wadu ni ng'ama oyieno ber abera, ok in ma kitele ka ber. Awinjo ni nitie yiero moro madhi nyime Uriri ka. Onge. An mane oseyiera, an man gi certificate ma Uriri sub county Luo Council Elder. Wa jo Uriri sub county man jakomgi ni ka giyie to wariwre wabed gimoro achiel. Wawe pogore ni mana joma joka ng'ane. An e jakom mar Uriri sub county. Ji moko ywayo kor sirikal, ji moko ywayo kor komok sirikal. To an kaka jaluo ma bende tinde ng'ama duong', agombo ni e bwo telo mar Luo Council of Elders gibed gi buchgi kaka nyocha jakom Odungi Rando owacho, mondo gine kaka gikelo jotelo mopogore opogore mapogore e parogi kanyakla, mondo gine kaka riwruok mar Luo ber maloyo chama, maloyo kabila, maloyo dhoudi. Tend jodong Luo.